Director Thomas Agutu. Inene yo machal nade kit ikruok ma sirkal noketo ne penj mano mar KJSEA kako none mutieke molande kendo ok waneno achiel kuom gigo mane wacho ne mar golo piem e sikunde mondo mi japuonjre gola macha ma intiere godo. Ok wane ka ji oketo matawi e school buses kendo ji opong'o ndara ka ji sherekea to ng'ato ng'eyo gima nyathine oyudo nyaka sani kama gintiere. Erokamano Cleopas. Anya wacho kaka ng'ato ma osebedo ka invest e weche mag somo ni mae gima berie ma anyalo wacho nalemo mana ne sirikal mondo obed gi iwacho na ability mar support system manyien mar education, nikech gini ncha koro nochopo kama ok ne en somo to ne en ni ang'o minyalo bedo ni yude e karatas miwuok kaka certificate, nikech iyudo ka nyithindwa mang'eny koro nyochopo kama nyalo bedo ni nyathi oyudo A, nyathi oyudo B, nyathi oyudo marks mambele go to nyathi kara nomiye gima ne ok oromo kode. Omiyo anyalo wacho ni results koro manyo wuok ni ang'e ni pod obago ji mang'eny kendo parents mang'eny bende nyalo penjere ni to ang'o miyo ok wane kata na ringo e street kata ringo e sikunde kaka yande nitie. Aneno ni mae gima kaka onego be ni entie kendo grading system ma jogi mokwongo nyicha ne waparo ni gini to bende odhi wuok kaka nikech nyicha nitie challenges mang'eny kaluwore gi gik ma dwaro ni mondo nwaket in place mondo bed ni nyithindo yudo gik ma idwaro. To ma e gima kaka school Dominion Model School nyocha no make sure ni waketo in place nyithindo ka weche mag labs, weche mag iyudo ne oketnegi sani koro ne gitimo weche gik moko kaka kompyuta matine ni skunde ne dwaro ni mondo obed koikore e yo makare. And then penj manyo nitie ni en penj maber to nikech ok en penj manyo biro mana mogik ni kende. Iyudo ka ne en 60% kende manyo gitimo, 40% gisebedo ka gitimo kama nyum pok ochopo. Matene ni nyathi ok wanyalo wacho ni penj ni kende mogik ni samoro nyo nitie ilubacho ni ginene failure moro madinye bedie ma korka jopuonj kata korka school or wache moko wuok ni penj nyokwal to mae kanyocha ok iber to nyaka sani nye dhi neno ni kanyocha ber to ni ber, kanyocha ok iber to chakre chien kacha kanyocha ne une sikul pod usomo nyaka chop kama koro nyo gitimo penj. Omiyo an amor gi system mar CBE ma koro wan go sani ni omiyo nyathi yudo gima onego be ni mane gima oyudo. And then machielo en ni nyathi koro oyiero gima oneno ka dhi konye mbele kacha mok ni en ni wachuno nyathi gi results to ni samoro bende ne chopo kama koro wach mar computation omiyo jomoko ne timo extra ordinary things miyudo ka koro penjo kwal to ka nyathi odhi oyudo A koro odhi otimo kata medicine to kodhi otimo medicine to yudo ni ok onyal to en mana nikech ang'o noyudo gima ok nonego yudi. Omiyo amor ahinya gi system masani dhi mbele kamano ahinya. Feva antiere iri kar kae in gi geno mane ka isudo mbele nitie pathways mopogore opogore ng'eni nitiere strengths ma ng'ato nyalo bedo godo ma ide bedo kacha wacho ni adwa donjo e science, adwa dhi e arts, adwa dhi e sports, just koso nitiere kore nikech adieri kirango duoko mari kuom duoko gi duto ma intie kacha gi wacho ni exceeding expectation 1 kata EE1 wano mari ne ni malo ahinya kwano mari chali ochopo kacha en 8 wacho ni kacha